Bas jakwara moga jwang antiere ka kod wuoyi malich ahinya miluongo ni Owenga. Owenga thiring'inyo. Owenga ni okawo pakruok mar kwargi pakore seche 2 gi nyiriri moko kanyo. Omiyo abiro miyo Owenga thuolo jakwara moga jwang mondo koro pakre atung'eya mapile dhi pakore kang' Owenga osepakore. Owenga ami thuolo mondo koro ipakri ne nyikwara moga jwang mondo giwinj kare pakruok machon kare poni twiye nyaka sani. Kendo nyoro kam ke wade ga peto much mach ma inya ka ino de cheno rodho kana at for the man of the valuen bugo waga yanga chiel jowi jamuomo nyathi olware nyuka min ywak to nang'o luongo Simon ni sedede ko buch Nyasaye me polo Wenga kidni redni come together wach masieka nomo murakai nyinge ne magoro gacha wa magagran kutura yane ne ano unje ganyine katibe ngi ano sipa sam koridi nyakwaro dunyo lot ma wengo mirogi kamo dunyo yokino wil go dwa wuonyo renjo tielo madongo miting'o tiye tiende obamo luondari penyo omera wuoth gi kani wan wuodho walach osul koro wachna jaguna tiro nyomolo moiluno Owenga an mapilo omera wuoyo toko Owenga tek. Omiyan bende luonga mapile ni msusu maka pila chetho ndikre moko bama taro lware nyuka nyakwara dudo jasola wendo kiwe yire nyakwara japunde kado su maka pito ngero ng'aure ong'ero ng'e ka ng'iyo chiegi wi ng'ow an ka kod Owenga serikal mang'anga thurgi mi chiegni si apuayo nu sa kutete aoro nu man chuny nera sie jasuma ko lop tiende otherwise make kumi make no follow Owenga platforms mage ma intie ine TikTok, Facebook, mage kama poda segite. Kura geni pod wabiro dhi mbele kaka wamedo dhi no, kaka wamedo dhi.